wang'e ma wach niya, jaduong' isetiyonwa maber, to kamidhieni koriterowa kamarach, nyithindwa inyore, ng'anyo ok ochuno ni nyaka wang'any ni nyithindwa otho, inyalo romo gi ng'ani nikech en jatelo kaka in, isetiyo kode, we mondo piny odhi nyime, jatelo, nyiche wadhi e yiero wasekedoni. Kingi kram na kwith mar Azimio, dong gin nagi yie, lalruok bipartisan talks mana nitiere ka. Dong nene mar yie ni koro mang'anyo no chungi. Twak bendo chako dhi otore ka nikech dwaro mag jo Azimio piny owacho. Koro en seyo ne Azimio kosa en seyo ne sirikal. Ing'eniya mokwongo ok inyal keto niya ni in gimidwaro emidwaro. Ok inyal keto ni kokomiya ma to an koro piny okethre. Kibiro e wuoyo to nyaka ibi ka lweti ler. To ka lweti ochido ipando gik moko e bwo mesa, koro ikelo gi malo, to gin mana gik ma in midwaro. To dong kwith mar Azimio dong pedho ge mesa, gik ma gidwaro dong nie mesa. Koso mage mopodo masa moro kwa nyali. Asewacho kae di mang'eny. Sama ang' ne chop ni gik moko nyaka ti, to gibro tiyo. Sani di koro nyithindgi ema tho e ng'anyo, to di koro giseromo ma gimanyo solution. To nikech nyathi ng'ama onge go jachane matho, oko badhogi. We koro walosani na kotende kod thoe gi hinyruok mopogore opogore, kethruok mag mwandu mag ohala ma bende wasebedo kwaneno kata mne ng'anyo ma osekalo.